in kaka rawera Kennedy en ang'o misenyiso ni inyalo yieri ma jopiny nyalo bedo geno kuomi ni in kaka Kennedy Nyambok ginyalo yieri kopogore kod jal manitiere komno gi sani Nyambok. Erokamano Joyce. Gima nyalo gombo mar wacho ne jowa jowetena matindo madwaro telo kendi kelo kithor maber ahinya. Telo ok en mana title kende, telo ok en mana bedo ni komi gimoro tibedo jamwandu ka iluongo ni telo no nigi ndhadhu e society. An kaka Kennedy Nyambok madwaro kom od bura matin Mama Kalda Kanyarwanda. Ei polling station na Mama Kalda Kanyarwanda an gi gik manyalo siemo ni asetimo nyaka gi sechegi. Kendo gin gik makata ka japiny nyalo oro wach to nyisi ni gik mowachogo osetimo. Jatelo ka Nyasaye omi that privilege nyaka ibed ng'ama jopiny dwari to final decision mare kabe terogi maber kokale chandruok mane gintie. Jatelo en ng'at makata kane piny samoro ringo mobam to nyalo yudo rieyo mbesene kokalo kuom wisdom ma Nyasaye oketo kuome ka ok owito oganda mapod tin generation makiny mondo mi at least piny odongre maber. Koro an lekna an siasa adonje 2013 karingo gi ji. Joma ringo go te gin jomosetiyo ma wasekedo negi magidhi kata Mheshimiwa Felix Okwanyo makoro wuokni obed Mheshimiwa Gogo wasetemo ringo. To nitie challenge achiel gi jowa miyiero joma tindo ni koseyudo title moluonge ni honorable. Ajanyisga ji ni MCA chalo kembe mar chief. Honorable komi to ningiti gi that title honorable mondo ji one gima ber kuomi. Nikech kaka wa joma tindo waparo sani ok onego bed machal gi kaka wuone wane pare diere mane gitimo yiero. Onego wapar ma different. Ok ine ka sani siasa gik moko kata kawuono aromo gi Dolphin wan Ramogi. Nyiso ni nitie gima duong' ma kata jo Kisumo dwa winjo kuome. Nitie gima duong' ma jo Migori geno winjo kuoma kaka ng'ama tin. To ka pod an e ika ni pod anyalo go siasa samoro mar ukabila. Pod adwa ng'iyo dhoudi moluorowa. Pod adwa ng'iyo joka nyang'ane nosetiyowa moromo. Pod adwa ng'iyo ni ng'ane notelo to dhoodgi ok nyal kelo gik mabeyo. Wan ema dhoodwa nyalo kelo gik mabeyo. Mano ok in jatelo. Koro mae mamiyo nyaka nyawuog oko. Maduong' mogik kata ndiko wuoye muma gima telo gi jatelo gimoningo bedi. Meki somo moyo bodo kata Nyasachwa kata mondo mi onyis Noah ni olos yie mondo okombwa godo generation machielo. En ni ne en gi mirima ni kit kaka ne telo machon dhi ne osejoge. Koro an gi gik ma se install e ward na ma ok an ng'ama nyiso ni teraura be atim. An gi gik ma se install kendo kata kichako an ward nan gi police stations 22. Kichako God Bondo Mwalo gweng' jaduong' Enda mibi nyono wich Mwalo ka mang nyono Ogongo mi nyono Remra boda wa Suna West. An gi gik ma se install kuonde go bed nyithi sikul mamiyo support, obed kanise migero, obed mondi liete migedo negi, obed grube mwanyalo keto gik magi olore nikech jogi siburo yie koda ni ka in jatelo tidwa yudo monda swekra tisiki gwanyo gi 100 pile pile. In jajuok. Dhako magoyo anda swekra manya pesa nine kiseromo chung. Iko pesa. Wek gonyo ji kao pesa itere grubegi mon ma olore pesa chonyuolre. Mon maga swekra dhako